Erokamano Anyali Abich kuom ripot ma kamano kwaketo tenge mag motenre kod odiochieng' yango tuo ma kamano nyakurom Gajwang' ateri nyaka e aora Mayala. Ng'at achiel owito ngimane ka dhok mathoth bende onime e aora Yala bang' olalo Mayala mukore kendo nyumore. Kaluwore kod jodak, jalno mong'ere gi nying mar Dan Ayuke Ondijo ne temo ng'ado olalono kod jamni e kinde ma olalono omwomore kendo nyumore bang' koth mapek chwe e gwengego. Odiochieng' manyoro jodak Mandiwo, Bar Kanyango kaachiel kod Olungo nochiwo ywakgi ne sirikal mondo mi owuog oko konygi bang' aora Yala mwomo kendo yweyo puothegi. Jodak koro kwa kony mar manyo kendo yudo ringre Dan. Kae ni maka ywe obeda mali kae mwayude akadwa yud konyruok to gima lit ni higa ka higa kwatiyo to nyaka wayud chandruok mar pi. Ne ok wanyal chiemo, inyalo wacho ni mondo iholie kata pesa mondo ipurgo mondo ibi iduoki, to pesa ni nonyumre anyuma i pi, ok inyal chiemo. An kama chung' ka an gi kuyo ma kuyo mara samba ni nyocha achwora, nyocha aholo pesa napuro go samba e kar yoka eni. Pi odhi go te, kata kaka ayud sani koro an gi kuyo asewacho ni wang' ni ubet piny kata ok udhi skul. To e sani wasebedo gi masira mar daraja ni, pi odonjo e puothewa, sani gima wadang' watim onge. An nyocha eka kendo, chiega oringo weya gi nyathi ma dweche adi? Dweche ariyo. Oringo weya nikech odumbo gi gi pi. Achiel ni kende ndikli ema dong' go ka. Mae kende ngimana. Sirikal kinyalo mondo mi ikonya e kaka an sani, konya to bende adimand ni mondo mi ikonya nikech kura be wagoga. Ang'ado nyaka osuri mang'ado kae ti pesa ne ing'ado pile pile. Sirikal adimand gini kochakre kawuono adwa ni kawuono wuoda neno kae MCA Ochanda. Jogo te wadwaro te mondo one ka adimand ok nakwayo adimand. Wuodwa be otho ni pi kae sani wadwaro kony moloyo gini.